Kakoro wadhi mbele ini king'iyo chama ni kuma koro chomo. Udhi e wach mar ODM 20 ni. Ang'o ma diher kigota Rubin mbele kaka jatela, ang'o ma diher ni mondo timre chama ka mondo mi mutni moko mang'eny gi oaye. Nwaneno ka Babu Owino chalo ka gima koro wacho ni Kalonzo e president, kwa ng'iyo Sifuna koni, Sifuna chalo ka gima wacho gima opogore gima wacho. Ang'o ma koro nyaka timre sani seche modhialo higni 20 gi mondo mi chama obed ni otegno kodhi mbele kaka watigo. Gima timre ni gima ber bende milaro omiyo mutni manie chama mar ODM sani nyisi ni en chama jotemare ma ji ohero. Gombo mar ahinya kana yudo thuolo mondo mi awuog Sifuna kata Babu Owino en ni onego gidhi mos matin. Onego gidhi mos matin nekech chama mar ODM kipenja actually na poni gimbi malich ahinya pinywa mar Kenya. Inyalo wacho ni sani UDA ni gimbi nekech gin manchene gichuogo piny owacho. To king'iyo kata mana sani gik madhi mbele kamoro amora ODM ni ang'o ni gimbi. Omiyo an anyalo wacho ni future margi e yo mar telo ne rieny moloyo ka gin e ODM moloyo ka gin kanye moloyo ka gin oko. To nekech wabende wayie gi differences in opinion. And it's not just a difference mang'eny kabisa e chama ka gibira to wago mbaka e chama ka kendo ang'eyo ni gibiro Mombasa to bende ang'eyo ni ODM nigi mechanisms ma gibiro timo ang'o ma gibiro neno ni ng'ata manigi paro mopogore ji bedo piny ji go mbaka koro joma buro loyo join joma paro mopogore gi manegi paro. Okay, so the long and short of it is that the future of Babu Owino and Edwin Sifuna and all my friends, their future is brighter within the party under His Excellency Raila Amolo Odinga than anywhere else they may want to go. Right. They may think it is rosy now, but kanya sa umiyo ngima to bro neno an kane an ngitaringa ng'wecha duogo kaponi gi paro mawuok. Wach mogik miwego jopiny.